Nyakora Ramogi manaka na singo gie sani obiro Twak kod jakom mar riwruok mar jofuambo e kaunti ma Kisumu mano Rashdi Oudia ka bende waloso kalore koda monj mag jofuambo ng'anyo adek mosebagi koda azimio mano kochakore juma mokalo nyaka odiochiengno manyoro nitire jofuambo ma kwan giro mauchiel ma bende koro osedo hinyruok mopogore opogore kalore koda rakruok mawuok e kind obila kod jong'anyo. Gimalich ni riwruok kara kweth mar azimio la umoja wacho ni ng'anyo pod biro dhi nyime pacho ka manyiso ni jofuambo ngimagi pod ni kama tek. Rashdi oimore kendo machiegni Twak. Rashdi, okang'eyo ka bende winja maber apenyo ni to uriyo nade e kaunti ma Kisumu. Nenore ni pod ok wawinjre yo makare, abiro temo mar mondo mi kawanyalo winjore mar mondo mi watwak kalore koda monj mar jofuambo e pacho ka to ahinya e kindegi mag ng'anyo mibago kod kweth mar azimio magi e kindene jofuambo maromo kata makwan giro mauchiel oseyangi ni oseyudo hinyruok mopogore opogore ka moko kuomgi pod dhi nyime koda yudo thieth ahinya manyo hinyore e ng'anyo manyoro kamoting'o jofuambo mawuok e ute fuambo mopogore opogore. Gimalich ni jofuambo ni kod ratiro mar menyo kendo mar nyiso oganda gigo duto madhi nyime. Kata kamano osene pichni mopogore opogore ka bende obila rakore koda jofuambo e yo ma ok ni kare. Wadhi achiel kachiel nyaka e studio wa manitiere kaunti ma Kisumu kama jakom mar riwruok mar jofuambo e kaunti ma Kisumu Rashdi Oudia nitiere mar mondo mi watwagi kalore koda rita mar jofuambo. Rashdi, okang'eyo ka koro inyalo winja oimore. Oimore sipro winji maler kabisa. Ero kamano machiegni studio mana mapiyo piyo penjo na eni to arita mar jofuambo dhi bedo nade kalore ni ng'anyo pod biro medore e pacho ka. Ero kamano kuom luonga e Twak maber ma kawuono ni. Arita ma jofuambo pod en gima pod thago wiwa kabisa kaka jofuambo ma Kisumu kata jofuambo mantie e Kenya mzima. En gima gik mosetimre ma chakre Monday tich ng'wen e gima osemiyo ng'enywa sani oluor kata dhi e field kata dhi e pap gimacho ni pap niwach in idhi e pap to iluor ka ikia ni polis dhi rwaki machal nadi kata joma ng'anyo dhi rwaki machal nadi. Koro en gima pod thagowa kendo thago jofuambo mang'eny ma Kisumu kaluwore gi gik mosetimre ne jowa Nairobi gi jowa be ma Kisumu manohinyre nyoro. Ero kamano nyalo mana nyiso ni to gin kwan jofuambo adi Kisumu bende sani pod dhi nyime koda yudo thieth to chenro mane ma kaka jatelo ne jofuambo e kaunti no uchano mar mondo mi jofuambo otem ritore e kinde marakruok muoch e kind obila koda jong'anyo. Sani kes mano osewinjo achiel manine en manyoro mane achiel kuom miluongo ni Dismas Nabiswa matiyo gi TV ma Citizen mano nyoro gi jomane okawo advantage mar ng'anyo mane endelea nyoro to nohinyre to sani ageno ne odhi maber nowuoyo kode gimoro saa 7 kama wacho ni en maber to en Aga Khan. To apart from entie nyiwa moko be mano obane gi tear gas mano wuok tich nitie jowa moko adek nyaka achiel ma ilongo ni Viola matiyo gi People Daily, Olivia Maja Standard gi japicha milongo ni Bernard Ondari gi obane gi tear gas on Monday. Alafu nitie jowa be moselalo nini simu nitie nyaka achiel matiyo gi radio ilongo ni Faith Walucho boselalo simu ka imaye gi protesters moko kata joma jonjore modonjo ka gima gin protesters joma ng'anyo omagi simu. Koro gimotemo timo ka riwruok ma jofuambo ma Kisumu milongo ni Kisumu Journalist Network ni watematema kiwan mondo kwa dhi ng'anyo watemo ni wabed pamoja ma kik ng'ata achiel bini dhini olal kata okava kata otimo tije kama bor gi jowadgi. Koro watemo wawuoth kanyakla mondo kata ka ng'ata achiel kuomwa mondo ka ng'ata achiel kuomwa omonji
to wan kode wanyalo sire kata wanyalo kwedo kata obed polis kata obed raia. Koro watemo wuotho kamano, and then watemo wuoyo gi jowa watemo wuoyo gi weg kembe mag jofuambo mondo miwa lep tich mowinjore, ken law, ken helmet ma imiyo nyaka jofuambo moko matiyo ne media houses moko, ka inya migi lep tich mowinjore, wuoche kata okumba mag tich, mano iluongo ni medical insurance. Nwach ng'enywa onge medical insurance no. Kihinyori kata ka gimoro otimre ni kine pap, to onge kata kaka inyalo thiedhori. Koro wakwayo weg kembe mag fuambo mondo gitem gimi joggi okumba mag tich, mondo kata dend kende ka ng'ato hinyre kata equipment gigegi mag tich okethi, nitie kaka kaminyalo ringe mondo okonyi. Koro mane gimotemo timo be. Alafu be watemo wuoyo gi polise be mondo ging'e ni wan iluongo ni iwachoga ni jaote ok golero. Wabiro mana tiyo tijewa kaka jomoko, kaka gibiro timo tijegi, to be kaka jong'anyo be obiro timo tijegi. Koro watemo ni wawuoyo kodgi, wa engage jogi madongo go mondo ging'e ni ka ng'ato golo gimiluongo ni press card ma onyalo identify himself kata herself, mano kendo nego nyis ni ok onego interfere gi jafuambo ka timo tije. Koro mane gimotemo engage gi nyaka wakwayo jopiny be, king'anyo kata kiwuok ni ing'anyo wuok tich kata tich ang'wen, tima mos, kik interfere gi jaote ma en jafuambo. En tije en kaka Rashdi, adwa ni mondo watieki mana mapiyo ni watch time. Adwa ni mondo watieki ni watch sama na mapiyo. Samitiego wa kaka jofuambo tiwacho ni kinde duto many kuma kwe nitiere kata kama inyalo bede garita makare. To imonjgi waneno ka jopiny go jofuambo to obila go jofuambo. Ng'anyo mabiro gi jafuambo chung' kon mane? Sipros en wach matek ahinya. En ana wuoyo gi ji ariyogo mondo ging'i kaka wanyalo tiyo kanyakla. Kila ng'ato timo tije, nwach onge kama wanya ringe, en ana kwayo mwanya kwagi, nwach kiwuok kata ibiro e ng'anyo, jafuambo biro timo tije, polis obiro timo tije, jang'anyo be ng'anyo. Ka kila ng'ato nya timo tije kiluwo sheria, polis polis nigi sheria monego lu, mantie National Police Service mantie kaka polise ok migi laws moko monego gilu ma ok onego gigo ng'at moro amora kata jafuambo kende. Koro en ana wuoyo kodgi, en ana kwayo ne jopiny, nwach onge kama wanya ringe to tich be nyaka watim pile. Koro en ana kwayo kodgi kata wuoyo kodgi ni kila ng'ato timo tije kisheria, kata jondiko timo tije kisheria okigwandri gi obila kata okigwandri gi jopiny. Koro en ana wuoyo kodgi to gi encourage ni watimo tije moki to giluoro be, respect kata respect ng'ama tich ma kila ng'ato timo. Mane kaka wanyalo tiyo. Kamana Rashdi. Aneno ka sadhi maya wang'eno kaka jafuambo wan gi weche mang'eny ma bende dewaer mar mondo mi wawachi, kendo wabiro manyo thuolo mar mondo mi watwag matut kaluwore koda moko kuom ratiro ma bende koro jofuambo nego yudi kata arita makare. Ka kamano aduoko ni erokamano, akwayi mondo iweya thuolo adhi nyime koda weche manyien. Ramogi mano jatend riwruok mar jofuambo e kaunti ma Kisumu Rashdi Oudi akabedo watu kaluwore koda arita makare